Penja laktar kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiochieng' ka wagomba ka tuoche mopogore opogore mamulo ngimawa. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari wasechopo studio ka okadhi ketho kinde kata matin. Adhi miye thuolo nyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kokwa ketho kinde wadonje to kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Nyinga Dr. Jerry Okello. Athietho hospital miluongo ni Medical Health Services. Ana Kasipul Kabondo. Taka Bondo Kasipul dala miluongo ni Kojwach. In laktar molonye weche mage kata doko nyuki nwenda ahinya e penje laktar to ne jogo ma samoro neni e kidieny mokwongo odiochieng' ma kawuono. An general practitioner. To wanyalo mangiso ni wanyalo thiedho gimoro amora kaponi nitie moro monego bed ni bedo referred to mane kaka watimo. Thothne ji thoro ga bedo kod chandruok mar athung'a, nyithindo thoro ga bedo kod chandruok mar athung'a. Athung'a wanyalo wacho ni en tuo Dr. Jerry. Athung'a en tuo wan gi athung'a kidienje ariyo. Wan gi athung'a molongo ni allergic rhinitis. Kata athung'a mano ngiso ni mano en athung'a mikelo gi allergies. To wan gi non allergic rhinitis mago ikelo gi gik mopogore opogore kata mana kute ma ng'enyne gin viral infection ma komaki to nyalo miyi ibedo ga athung'a. To athung'a en inflammation mar mano wan gi gimoro miluongo ni mucous membrane ei umi mangiso ni pien ma iye mar cha ema obedo affected to obedo gi inflammation. Kobedo gi inflammation to mano kololuonge ni rhinitis. Ma gimonego beni wang'eyo kuwuok e twagni ni wantiere kod kidienje ariyo mag athung'a, achiel ma ikelo kod allergies mopogore achiel mikelo kod kidienje mopogore opogore mag kute. Inyalo pimonwa mana matin daktari kapok wadonje e pichani ma bende aneno kanyisowa maber ium kaka chal kod kaponono ni athung'a omake kaka onyalo chalo. Wan gi ma ng'ato ng'ato makwar ni ema koro luongo ni membrane mano mucous membrane mano pien ma iye ng'ato to king'iyo kaendi to koro waneno maendi en gi rhinitis manyiso ni osebedo kata gi kute kata koka kute to en gi allergies mopogore manyalo miyo ochwero iluongo nade mucus. To kiduogo kaendi sinuses gin wanyalo ni dak moko manigi ewi mangiso ni ok en ng'ato lakini en gi ewiye. To sinuses opogore gi ng'ato gi athung'a. Sinuses kiyudo sinusitis to mano ngiso ni inflammation no dhi kanye odhi malo e kamiluongo ni sinuses. To maendi en ng'ato mangiso ni seche ma ng'ato nigi athung'a to ng'ato ema obedo affected kende. Mangiso ni wanyalo bedo gi athung'a gi sinuses at the same time. Kaponi athung'a ni omaki to sinuses be yudo ni obedo inflamed koro yudo ni wan gi rhinitis kendo wan gi sinuses the same time. Magin gigo mathoro timore kendo gin tuoche mathoro mako ji. Wang'eya ne kidieny mokwongo mar athung'a mag allergies kachiel kod athung'a mag kute kaka viruses kaka nipimonwa ka mago bende pod waketa kama wantiere ni koso. Rhinitis koro ing'eni koro wapoge diriyo mawacho ni wan gi allergic rhinitis. Allergic rhinitis mangiso ni kele gi allergies. Allergies nyalo bedo mopogore opogore. Wanyalo bedo gi allergies mag kata mana pollen gin iyudo ni mafua mopogore opogore nyalo seche moko kidhi kata kuma mafua nitie to maki. To iyudo ni jok mamako allergic rhinitis gin jok ma kata king'iyo gundgi to iyudo ni nitie history kata mana anyuola gi yudo ni nitie jok ma nigi allergies mopogore opogore. Jomoko nigi asthma, jomoko kata kochamo ring'o to iyudo ka kethore negi. To mago gin jok ma nyalo bedo ga allergic rhinitis. To non-allergic rhinitis kata mana ma ikelo gi kute kata mana viral infection mago ema seche moko luongo ni cold kata mana flu. Mangiso ni inyalo yudo kata mana kute go kodonjo to miyo membrane kata mana pien ma iye cha koro bedo gi hinyruok moro. To kobedo gi hinyruok ma koro inflammation no biro
to nyalo kelo ne chandruok mar athung'a. Ma gima watiere godo ka ani athung'a ni inyalo kele kod gik mopogore opogore, onyalo bedo kute, onyalo bedo allergies, tiende ni kantiere gimoro mok donji gi dendi, nyalo mi kidieny ni mar athung'a, kata kute mopogore opogore bende nyalo mi kidieny ni mag athung'a. Tiende ni waseng'eyo gigo mathoro kelo athung'a gi. Athung'a ng'eny ga marom nade daktari? Ang'eni boisa ni gi ng'eny. Lure gi types, to types mang'eny mako ji mang'eny en allergic rhinitis. Allergic rhinitis yudo ni kata mana 20% mar population nyalo bedo gi athung'a ni. To ma biro gi mikelo gi kute kata mana viral infection, to seche moko biro in seasons. Onyalo biro ndalo ma koyo ng'ich ahinya, to mago ndalo miyudo ka virus go gin gi medo nyuolore mang'eny. To seche ma omako ng'ato achiel tineno ka mar viral infection en olandore mapiyo, niwach kikan godo to amulo kata gimoro midhi tiyo godo ibe, to nyalo amiyo ng'ama chielo. Mano ero nyalo landore, tinyalo yudo ni ji mang'eny nyalo yude e ndalo matin. To mar allergy ni ten omako mana jok manigi allergies mag gik makelo gige, kata mana pollen grains, seche moko en rangi mar tich, kumitiye, seche moko kata wan dekteche, inyalo yudo ni wan gi gloves ma latex, to latex choka maro moro mantie ga iye cha nyalo bedo ni i-react godo, to mano be nyalo kelo ni shida no. Manyiso ni 20% yudo athung'a mar allergic rhinitis. To seche ma moro manan allergic rhinitis kobiro, en onyalo mako ji mang'eny dichiel. To en opogore niwach e higa onyalo biro kata mana diriyo, onyalo landore kata mana diriyo kata didek. Ma en chandruok manyalo mako ng'ata kotenore kod ndalo kata gima ng'ato en allergic to, nyalo miye thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni. Tiende ni ka wang'iyo triggers kata gigo manyalo chwale en kaka pollen mane iwacho kaka rangi mane iwacho cha, kata ng'ich, kor lwasi kaka chal, kopogore kod mago ang'o kendo ma nyalo bedo triggers mag athung'a? Wan gi buru, nitie jok modak kuonde ma buru ng'eny, to mano nyalo miyo ji yudo athung'a. Nitie chemicals, nitie jok matiyo kuonde ma kata mana jok maloso jwala, jok maloso kata mana lewni moko. Nitie lewni moko mabe nigi yudo ni nyalo miyo ng'ato bedo gi allergies go. Koro mago gik manyalo miyo ng'ato bedo gi athung'a. To king'iyo maber jok mayudo tuo mar rhinitis ni gi allergies, tiyudo ni kata gibe nyaka yud ni nitie gima gin allergic to, kata mana chiemo moro achiel, kata koken to kata mana wuon gimoro, kata mana min gimoro, koro en gima landore e anyuola. Onyalo landore e anyuola bende? Gima timore ni koro obedo ochalo nitie genes ma kokalo kuom nyathi, to koro ibedo ng'at manigi allergies. To seche bin gi allergies ni, mano nyiso ni e gundu no nitie jok manigi allergies mopogore opogore. Ng'ato nyalo bedo kata ni en gi asthma, ng'ama chielo nyalo bedo kata ni en gi allergy mar ring'o. Koro in kiyudo athung'a, koro yudo ni en gima luorore. Kotenore kod genes kaka chal kata nyinyo mag del mar family no kaka chal. Wawuoyo kuom athung'a, wang'iyo kacha ni thoth ni gibiro kidienje ariyo madongo, mabiro gi allergies kachiel kod mago mag kute mopogore opogore. Adwa ni mondo mi wang'iya ne dhano kaka chal daktari. Thoth ni athung'a ogik mana gi ka koso onyalo landore kuonde mopogore opogore e system. Yudo ni dhano kata kuma yamo kalo godo, ariyo kuonde go malongo ni nostrils, nitie tok dhano ma dhi makore kata dhi romo gi the trachea. Koro trachea ni ene ma osoyo muya e obo. To seche ma ng'ato yudo athung'a, onyalo landore bo donj nyaka e trachea kata okalo gi e throat kanyo ero. Seche ma okalo gi e throat, momiyo ng'ato nyalo yueyo gi dhoge, seche moko ng'ato yueyo gi ume, manyiso ni gimakore. To tuo ni nyalo landore nyaka i throat, kochopo e throat, to seche moko tie jok ma inyalo yudo ni odonjo nyaka e obo.
to kodonje obo to koro ing'eni koro mano kelo tuo mopogore. Onyalo kelo kata mana lower respiratory chest infection kata upper respiratory chest infection. Seche moko be onyalo kata kelo ni pneumonia. Luwre gi roteke mag del mar ng'ato. En penj laktar kokalo e Ramogi TV. Dr. Jerry nitiere studio ka kawuono ang'e athung'a nyalo mako ng'ata. Kawuono wang'eyo ni wantiere kod kidenje ariyo mag athung'a mikelo kod virus, kute kod mikelo kod allergies, gino ma samoro dendi ok winjre godo. Daktari apani mae picha no. Machiegni. Koro iyudo ni mae dhano kuma yamo donjo godo en kaedi to seche moko donjo bodhi odonj nyake obo. To mae dho ng'ato. Iyudo ni dho ng'ato ni be wan gi gimoro ni buccal cavity ma seche moko ma yamo kodonjo gi koni to be nyalo kalo yamono nyalo dhi nyake obo. Koro ariyogi gin kuonde ma yamo nyalo kalo godo. To seche ma koro athung'a no mako maloka to ji mang'eny yudo ni yweyo gi dhogi. Niwach inono ka athung'a komako ka to dhogi no at least nyalo miyo gi yo ma yamo kalo godo. Niwach seche ginene makamas ma wuok e athung'a dino ng'ato to kose dino ng'ato koro onge kaka yamo nyalo kalo. Tuo ni nyalo landore, tiyudo ni kulandore seche ma makamas ni dhi koni, makamas ni be nyalo lando tuo ni. To lande bo otere mwalo koni, jomoko yudo ni muonyo, jomoko golo, to seche ma obiro bo landore ka, koro wabedo gi throat infection. To kochako donjo bo dhi trachea bo donjo nyaka e obo, to koro mano kelo ni ang'oa, okelo ni kata upper respiratory tract infection ka en gi malo, to ka en gi piny, to kelo ni lower respiratory tract infection. Manyiso ni mano en landruok mare. To seche momako kaindi, tineno ka mate olokre makwar, ma nyalo loko nyaka wang' ng'ato makwar. Manyiso ni tuo ni seche momaki ni to cells gi te nyalo bedo affected. Onyalo landore e yore mopogore ahinya ma iklando kod kute. Nyiswa kaka mag kute gi thoro landore daktari. Kute mag athung'a sana wan gi influenza virus to wanyalo bedo kata mana gi rhinovirus. Gin kute ma gilandore ka ng'ato waluongo ni airborne diseases. Onyalo landore seche ma imako gir ng'ato kata imoso ng'ato ma umulo ume kata ka en gathung'a to imose onyalo lando kuomi. Mar ariyo iyudo ni seche moko nyalo bedo kata ni tiyo gi kikombe kata gi dis moro kata go jiko moro ma ng'at ma nigi athung'a otiyogo. Mano be nyalo timre nade, nyalo lando. Koro ng'enyne to en very contagious ma en ni seche kata ka ng'ato wacho ni wan e tich ka to ng'ato ni kode yot mondo ng'ama chielo chako oyude. The best wan gi moko kata mana corona, wan gi corona mopogore ok 19 lakini wan gi corona mopogore. Mago gin kidienje mag kata mana kute manyalo kelo athung'a. To kaka corona yudore kama be nyalo timre nade, nyalo yudore. Koro inyisowa maber ni seche ma ng'ato nigi tuo ni ber kata ka en odong' e ot kaponi en ng'ama dhi tiyo. Kokamano to onyalo bedo segregated, onyalo bedo kamoro achiel moko mondo ogeng'e kik omi jomoko obedo gi gike nyaka orum. To ayudo ni athung'a ni en gima orumo piyo, onyalo tiyo kata mana juma achiel to rumo. Seche moko be ndalo mochako cha ema koro ger mogik te monyalo landre mapiyo. Kitieko kata mana ndalo 3 to koro iyudo ni ok olandre mapiyo kaluwore gi kaka en kaka ochwere. Kotieko ndalo 3 to koro ok otegno ahinya kata ka landruok boko landre ahinya. Ang'a timore e ndalo 3 tok ndalo 3 daktari? Iyudo ni dend ng'ato osedaw gi kutegi ma koro miyo obedo matin sana. Koro rateke ne dok piny teko ne dok piny kokamano to kata mana ng'enyne be dok piny. Niwach iyudo ni seche ma ndalo 3 gi dend ng'ato ka ng'ato nigi roteke mag del maber to kedo gi kutegi to kosekedo gi kutegi miyo kutegi bedo matin. Koro kata mana makamas mogolo kata mana lwete cha yudo ni koro kutegi ok ng'eny e lwete. Ok nyal landore. Magi ma wanyalo ng'iyo kode ka ani en ndalo adi ma intiere kode, ndalo mokwongo pod ong'eny e dendi, tok mano dendi chako gore kode tine ni kwane cha dok piny, koro kata landruok ne bende nyalo dok piny. En penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Intiere kod penjo moro amora, wantiere kod Dr. Jerry Obo duoko yienwa. Wakaw yweyo bang' thuolo machuok waduogo.
For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 12 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kapkeit na kuelekea Litein Ngoina Road, Kabianga, Sosiot, Kapsoit na kumalizikia maeneo ya Kericho Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Timpio, gochne laktar. Akwai. Waluong laktar na. Nyaminwa, gochne laktar sani. Nyaminwa, ok enan. Seri matuo kai. Ser dendo chwakre. Giki machon ma inni chano kai. An nang'eyo maber ahinya ni gigo kubitiyo kata matin. To mane momiyo an nabiro gi paro moro manyien ka mar keto gi kamoro achiel maber. Kare. Ang'o miya ni tuya ka? Kosipani an petni. Pet, dawe madam. Ing'eyo ni ini tuo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo athung'a mabende daktari wuotho kodwa mwaneno kaka chal kod seche ma ng'ato mako athung'a kaka ngimane nyalo chalo. Pok wang'iyo ni ranyisi chal nade, maduong' moloyo nyiso ni gin kidienje ariyo mag athung'a ni, mar allergy kachiel kod mano mag kute. Daktari kwang'iyo ranyisi kata signs and symptoms, adwa ni mondo mikwongi lerna ni ranyisi gi chala ka okele kod allergy kata kokele kod kute. Ponono ni gipogore mag allergy chal nade, mag kute chal nade. Wan gi ranyisi mopogore opogore to wan gi machalo. Kwan gi
allergic rhinitis manyiso ni okele gi allergy yudo ni makamas cha to pod dhi wuok umi be pod dhi dinore idhi bedo ka ng'ama jir mang'eny dhi bede to ahonda be seche moko nyalo bede lure gi kuma obed affected to seche magi te timore en ni wach gima miyo ibedo gi makamas en ni seche ma umi kata pien umi cha omako allergies gi to in a reaction mar ni mondo otem mondo kik kanyo inyre to onyuolo kata produce makamas gi mondo tem dino kanyo mondo kik kanyo inyre ahinya to koro makamas gi seche moko bedo mang'eny ma koro miyo ng'ato kendo yudo chandruok mar yweyo kata ka makamas gi ng'eny be seche moko kata muya ok kal to seche ma muya ok kal no yweyo bedo matek ma iyudo ni ka ng'ato yweyo gi dhoge wang'e ni kata science wacho ni ok ber ka ng'ato yweyo gi dhoge ahinya niwach seche ma ng'ato yweyo gi ume cha nitie gik mamako kata pien kata mana hair follicles yier manie ka gimako kata mana chilo seche moko en buru gimako to gigeng'o mondo kik timrande odonje e obo to seche mi yweyo gi dhogi cha to onge gik mamako kata gik mageng'o chilogo so athung'a ma mikelo gi allergies kata mana allergic rhinitis ng'enyne ni yudo ni en okelo mana ahonda to seche mokelo ahonda cha jir mang'eny cha be dhi bedo makamas be dhi pong'o umi kata dino umi mago gin ranyisi ma wayude allergic rhinitis na allergic rhinitis manyiso ni ikele gi kata mana gi kute gi gin wang'e gi maber ni seche moko biro kata mana gi del majony koro ng'ato nyalo bedo kata wach kata ni kaka COVID-19 ne timo ji ibedo gi del majony to seche ma ibedo gi del majony ni luya moro kata mana liet moro be nyalo bet e iye ma waluongo ni fever ma be nyalo bedo achiel kuom ranyisi mabiro go mane kaka wanyalo pogo allergic rhinitis gi non-allergic rhinitis ma seche ma in gi non-allergic rhinitis kata mana gi kutege kata mana chiemo bedo matek niwach yudo ni oketho appetite mari wich bar moro be dhi donje manyiso ni be okelo ranyisi mang'eny machalo mar malaria be seche ma umi odinore ni tuo ka ichalo mana ng'ama nigi malaria koro mane non-allergic rhinitis makata wanyalo wacho ni inyalo kel gi kute mag ng'enyne gin virus mathoth ranyisi gi karudo mana chal daktari gidwa chal line e kindgi ok aneno ka dung' aneno kotin mokalo kata kamano kwa keto yo machuok waneno kata ranyisi mag allergic rhinitis mabende wacho ni wakata ni onyalo chopo nyake wang' luore ni dendi anena allergic to wang'o kapo nono ni o irritate umi onyalo irritate nyaka wenge ni bende en thung' en olo inyudo ka ng'ato jir mang'eny mokalo wich bar kachiel kod mamol nikech ni wacho ni wakata ni koro dendi golo mol mar umni mondo mi protect kik omed hinyore kaito mar non-allergic bende ni wacho ni wakata ni en mapong' del bende nyalo chokore ng'ato bende nyalo bedo kod ranyisi kagima ng'ato ntiere kod tuoche mopogore opogore kaka mag malaria ponono ni ng'ato ntiere kod athung'a kidieny mokwongo na winjo kiwacho ni wakata ni ng'enyne e odiochieng' mar adek teko ne osedok chien kutegi bende kwandgi osedok chien de bede ni ng'ato konego bende dhi ka daktari mondo mi otimne diagnosis onego bende oling' aling'a ang' ne dende tiekre kod kutegi bang' ndalo moko to kaponono ni en allergic ibro timo diagnosis nang'o kata ibro luwo nang'o ni ema nyaka bede nokelo chandruok ndalo machon ni waneno ka ng'ato komako athung'a kata ka ng'ato koyudo athung'a to inyise mane ochwak ndim mana gik moko matindo tindo mwanyalo chamo kata iluongo ni home remedies itiyo godo manyiso ni gijiwo dendi kata roteke mag del bedo mojiwore kaso tieki ateka kende to sani waneno ka gigi inyo ji ni wach yudo ni kata mana roteke mag del ma ji kodok chien jok manigi roteke mag del matin jok manyalo bedo ni tiyo kata mana gi yedhe mag kansa jok manyalo bedo kata ni tiyo kata mana joma nigi diabetes ti jomoko manyalo bedo kata gi HIV mago yudo ni seche ma roteke mag del odok chien to koro miyo gini bedo motegna ahinya e dendi to nyalo winyi kata nyalo budho maloyo kaka nwawachi cha kapo ni roteke mag del magi to ni maber to inyalo bedo koda mana ndalo adek to rumo kende seche moko onyalo kata tiyo ndalo 5 kata 10 to rumo kende to kapo ni roteke mag del ni piny to onyalo kawo
ndalo mang'eny kabisa mokalo moloyo kaka wawacho ni. Joma nigi allergic rhinitis be seche ng'eny gi yudo ni dendgi ok ojony. Wangi mineno ka seche moko kwar matin to gini chande to jir kaponi ok owuok kuma allergen ni nitie. Allergen nyalo bedo kata pollen kata buru. Kaponi ok owuok tineno ka gini kata koyo gini medore. Koro tuo ni wayudo ni thieth mokwongo en ni igolo ng'ane kuma gigi nitie. Mar ariyo nitie yedhe mwanyalo tiyo godo koro ma reduce inflammation. Wanyalo bedo waluongo ni antihistamines. Antihistamines gi seche moko kimiyo ng'ato to yudo ni koro gicha ok dimre nade ok jimbre ahinya. To seche mogole kachacha to gini be ok jimbre ahinya to tuo ni dhi rumo kende. Mar allergy to labda en yath mabro duoko teko ne chien kata golo ng'ato kama gini nitiere. Picha ni ndidwa ni wapuonjre godo ang'o daktari, nikech aneno kodwa chal gi picha moko mane waneno ng'at mantiere kod athung'a kaka iume chal kod ng'ano maonge kod athung'a kaka iume chal. Ng'ama nigi athung'a ni waneno ka iume amol mang'eny mabende kaka to kwar moloyo to kwar moingo seche makoro ma en kanyo no makoro yudo kata mana athung'a no to yudo ni obedo makwar kabisa niwach koro wan gi inflammation. Wang'eni inflammation kelo redness kata obedo makwar ahinya seche moko be kuot to ogolo ochwero kata mana makamasgo. To makamasgo ma ineno koro gudore to gidhi gibedo mang'eny koro gidhi gidino kachacha. To ka gituo to be ma nyalo bedo achiel kuom gima kelo koro bacterial infection. Niwach makamasni ema yudo ni bacteria feed on chamo gigi kutegi mag bacteria. Koro seche ino ng'ato noyudo ng'ato nobedo gi athung'a mar kata mar allergic to kutegi odhi oneno ni ka chiemo nitie to gibiro. Koro yudo ni ng'ato develop kata mana cough kuom kute opogore gimano kelo gicha. Ma ng'ato nigi allergic to athung'a cha miyo makamas gi bedo mang'eny to makamas cha attract bacteria. Koro kute ma bacteria biro to chako ng'ato bedo gi infection. Emino ka seche moko ng'ato nigi makamas molokore kata mana maralum. Koro seche mineno ralum ng'ato nigi makamas maralum manyiso ni bacteria osedonje. To bacteria ni kodonje to koro en wuotho kodhiye odonjo nyaka e kor ng'ato makelo ni kata mana chest infection. Mathung'a gi be ki ng'ato kawe yoro yiem onyalo lokore ni gimoro nono. Onyalo lokore gimoro nono kare ka ng'ato tiere kod athung'a kik kawe e yoro yiem kata matin. Daktari nawinjo kata kimulo weche mag rateke mag del. Iwacho kata ni ka ng'ato rateke ni mag del beyo to kata athung'a gi onyalo kedo godo dende bro kedo godo mapiyo. Rateke mag del seche ma ng'ato dwano bed kode ang'o monego bed notimo ponono ni en chiemo kidenye mag chiemo ere ka ng'ato onego bed ni gero rateke ni mag del mondo mi kik tuoche kaka athung'a lokre infections mikelo kod kute mag bacteria kod gigo makamago. Rateke mag del yudo ni nitie chiemo mopogore monego bed wachamo to joma ng'iyo kata dakteche mosomo korka chiemo nyalo ng'isi ni chamo balanced diet. Manyiso ni balanced diet ni nitie olemo mopogore nitie alode mopogore starch be nyaka bed kanya kicham kuon seche moko kichamo rabuon to ng'enyne tineno ka olemo konyo sana. To ka kopogore gi mano orako be nyaka bed e iye ka. Nyaka ibed ng'at ma kata seche moko iwuotho seche moko inyalo bedo ni ringo koro lure gi kaka idak. Kapo ni ng'ama wuotho ga tinyalo medo kata gi ringo moro. Dendi nyaka bed ni jiwore to tiyo tich moro ma onego mamiyo del tiyo maber. Asika fwenyo daktari ni sasa mantiere kodi e chenro. Inyalo nikech ang'o ing'e gima dhi wacho. Achane. Sasa watiri kudie chero nitiere kamoro miero ga kaso saidi ok ang'eyo ni ero ga kase nikech ang'o kata kamano aboteno gi kidi karora koka iero ga kaso sana ok ang'eyo ni orako kod del ok ang'eyo ni gima chwanyi lakini Okay, ni choja daktari. Iero ga kase kanyo. Kata kamano gima wapuonjore kanyo en ni nitiere kaka orako miyo rateke mag del bedo motegno koro tuoche mopogore kaka athung'a ng'ato ok nyala kata komaki to okinyi. Kapo nono ni ng'ato biro ni dwaro neno daktari ponono ni nitiere kod athung'a utimo ga diagnosis? Kenya ka to
kwase history taking kata mana gima ngato dhi nyisi kako dhi pimoni nyalo nyisi ni ngani diga thonga to ng'enyne wathiedho mana gi history kata kaka wanene to nitie jok ma kore yudo ni gini osebudho kata hinye ma seche moko nyalo golo kata mana dhola niwach ineno ka kaponi en kachacha to kute mag bakteria odonje to nyalo chamo ka bakel kata mana dhola to seche ma gigi otimore ka en gi iye kabisa to seche moko nyalo timo kata mana nasal endoscopy mondo wang'e to ang'o matime seche moko ng'ato ineno ka koro umeno osechamore kamano ma dhola obete kodhi nodhi thinyo umecha tineno ka remo wuok e iye mago gin dalili manyiso ni gini osebudho to wanyalo miye kata mana yedhe mopogore opogore kata mana antibiotics kalure gi kaka en to ng'enyne to diagnosis mang'eny ok watim mana kapo ni nitie liet moro mochako dugo maki koro wadwa separate athung'a gi kuom gik moko kaka COVID-19 koro wanyalo timo kata mana COVID test mondo kik bed ni wathiedho athung'a to kare ng'ani nigi COVID. Ma diagnosis thoth ne onge mak mana kapono ni gino dhi ahinya mokelo luorruok mag tuoche kaka infections kaka ni pimono aka wacho no kacha bende ni samoro onyalo tingo kutegi kaka ne waneno picha mwaneno ni ma oting mokal godo nyaka duond mokal godo nyaka e obo ma kaloga machop kama chal kod mano githoroga bedo mang'eny koso gin ka cases achiel lure gi ji tinono nitie ndalo masani inono ni ji mang'eny ok cham chiemo ma wacho ni balanced diet koro iyudo ni nyithindo kata mana jok madongo ma osebedo ka dendgi ok otegno maber to yude ma wacho ni kata 20% mar population nyalo bedo gi gathung'a ma kawaida to kuom 20% ni iyudo ni kata mana 2% ineno ka gini chwere badhi nyaka e obo ok ong'eny ma chwere gi Iye nwa mondo mwaka wiyo daktari kwa dogo tuwanyo kaka wanyalo thiedho kod kaka wanyalo gengo to bende watieka sawa kik dhi mabor kikisudi inyalo thiedhi kapono no donjo inyalo genge nade kapono no ni en allergy ka daktari osipimonwa kacha ni inyalo chiwo antihistamine gi ndibe onego beni nyo kendi koso daktari onego beni mi tinyalo genge nade bang thuolo machuok mokalo. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda iluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom ineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Rosemary Ogonya Dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni dimana *111 *343# Poparie ni ya Ramogi TV en audio wer duto te. Saa
Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Ole Sauce Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 12 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kapkeit na kuelekea Litein, Ngoina Road, Kabianga, Sosiot, Kapsoit na kumalizikia maeneo ya Kericho Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima timo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. In total, as at now, we've arrested 80 students. They found some other items, stolen items. Obila omako kendo jopuonjre mamoko 4 ma itudo kod nek mar japuonjre skund sekondar ma Shinas Boys Nakuru. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the deputy party leader. Jalup jatend piny manyien Kithure Kindiki wal kaka jalup jatend duond bura mar UDA bang' thich oko mar Rigathi Gachagua. Nyathi manyako kosetimne nyange tirwako ne law mar nyathi mawuoyi mar wakne ogudu koro in kate kale okinyal ng'eyo. Sirikal medo rido kenge bang' yangore ne jonyuol moko luchore gi nyiri kendo timo ne gi nyange e tok chik.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Jerry Tere studio wang'eyo kacha chandruok mar athung'a kidienje ariyo madongo, wang'eyo kacha kaka inyalo ng'e kata kaka inyalo fwenyo nitiere kod athung'a, mol mar samoro lokruok mar wang', samoro chwakruok mar del, samoro nyosruok mar del kod gik ma kamago. Kae to kapo nono ni okelo bakteria mokelo infection, bende ranyisi gi dhi lokore. Ranyisi gi thothne lokore ka koro gichomo kod mane gikaw direction mane? Wangeni othinyo ma wuok e iye kachacha en ma obedo rachar kama to seche ma kute molokore radum kata ratong to mano wangeni ni kute mag bakteria donje koro mano karo kaw direction moro mar thiedho mangiso ni seche ma thiedhe cha to koro nyalo medo antibiotics seche ma koro chopo nyake kori cha ma kori chako fuolo to fuolo ni aonda ni biyo kake chako bedo malet mano kendo chako kaw direction moro mar thieth ma ranyisi gi gin ranyisi kalure gi kaka ngato en wangeni kata ka en viral pod onyalo kelo liet, onyalo kelo wich bar, to onyalo kelo del jony mar del koro mago tok lokre ahinya en mani koro seche ma bakteria odonje cha to koro gigi nyalo medore kaso olandore bodhi nyaka ng'owa nyaka kori. Wang'ene thieth ni thoro chalo nade, wacho kacha ni antihistamine ponono ni en allergic, en athung'a ma ikelo kod allergy kata golo ng'ato kama entiere seche monge kama allergies gigi nitiere to bende obro changa ka en viruses bende nipimonwa kacha ni thothne en rateke mag del ing'eyo nitiere kaka rateke ni inyalo ket motegno nade mondo mi dendi ogore kodgi. Ere kaka bende ng'ato nyalo tieko athung'a e dende daktari? Kuom nyithindo matendo to iyudo ni seche moko wanyalo medo kata mana yedhe wawacho ni supplements moko kana moko kaka 7Cs, Scots Marshall mondo mi del ng'ato otimre nade ojiwre kata del nyathi ojiwre. Jomadongo to wawacho ni ber ka dendgi bedo motegno ka gi chamo chiemo ma bedo balanced, orako benie ka to paro be kik bed mang'eny. Mago gik manyalo miyo rateke mag del bedo maber. To seche ma wathiedho cha to kapo ni en allergic rhinitis manyiso ni okele mana gi allergy mokwongo wagole kuma allergy nitiere kata allergens no nitie. Kwasegole kanyo to koro miye antihistamine mondo otimre nade oduok reaction cha chien eka koro ng'ani nyalo yudo kata mana muya maber ka ng'ani nyalo gamo muya maber gi ume. Kwadok kwang'iyo non-allergic rhinitis to mano wan gi kute ma nyalo kele to kute gi ng'enyge gin virus. Viral infection kata kimiyo ng'ato antibiotic to okti niwach antibiotics gin mag ang'o mag kute mag bakteria. Koro iyudo ni ng'enyne wamiyo dende bedo motegno, wanyalo tiyo kata gi home remedies. Apart from home remedies, seche moko wanyalo kete kata mana liet moro niwach iyudo ni kute gi mag virus gi thor ng'eny gi ok ti maber kata ok nyuolre mang'eny ei liet. Koro seche moko ng'ato nyalo kata mana umo, inyalo kata waluongo ni steaming, inyalo kata umo wang'i kata face ni ei pi maliet manie besen to gigamo liet mar muya cha mar pi waluongo ni steam. Koro kodonjo kacha to yuyo gicha kata mana pinyo cha to bedo ma koro mayot ma koro nyalo wuok. Mano nyalo konyo to kata antihistamines gi wanyalo medo iye mondo kik mi reaction cha umedre. Koro reaction cha imenono ka miyo othinyo cha bedo mang'eny. Koro kapo ni miyo ng'ato antihistamines to gidok piny to kata kama spe koro wuog mang'eny. Wathoro ga bedo kod cases ma athung'a omako nyithindo ma pod tindo daktari. En nyathi mokia yweyo gi dhoge, en nyathi ma thothne yweyo gi ume. Athung'a ni omake moride mokete matimata. Makoro yweyo thoro bedo chandruok. Nitiere gik moko ma ibolo ne nyithindo gi e umgi. Kopogore kod mano nyalo miyo nyathi chandruoge mang'eny. Chandruoge kaka mage ma nyalo mako nyathi ponono nitiere kod athung'a to pod otindo kia yweyo gi dhoge seche ma imanyo ne konyruok. Nitie nyithindo ma kokonyuol to nitie othinyo manodong'. Othinyo ma kata mana pi moro mane onyuole godo cha pod nie ume. Mano nitie gimoro ni normal saline drops ma koketi to nyalo yuyo othinyo no barum. Kalure gi
nyithindo pogore kata gigo pogore ng'ato nyalo bedo ni en oyudo rhinitis ni seche moko en gi rhinitis ni makoro yudo ni en allergic poko ng'iyo gi gamo muya gi ume jogo be seche moko miyo kata mana normal saline drops kodhi matek ahinya to seche moko nitie moko mwaketo kata mana e otanda machalo nigi ginene harufu machalo mar Vicks ebe odhi oyuyo kachacha tiketo mana matin to konyo mondo nyathini otimre nade ogam muya e yo mayot mago wathiedho mana mayot kamano to kaponi en gima nyalo kelo ne chandruok mopogore makoro ok onyal yueyo maber kiwinjo kore tidhi ng'e ni nyathi nyalo bedo ni nigi pneumonia niwach magi gik manyalo mako nyithindo matindo be mano koro wathiedho kalure gi kaka wayude be wabedo kod complications mag athung'a daktari? Complications mag athung'a kuom nyithindo matindo sana en ni koro kaponi en viral infection onyalo kelo gimiluongo ni sepsis ma kata kaponi en bacterial to onyalo kelo gimiluongo ni sepsis no nyithindo matindo roteke mag del go onge podiumium koro seche momake matin cha to landore mapiyo i del to kolandore mapiyo i del odhi e del mangima to mano koro waluongo ni neonatal sepsis mano nyathi monyuol yone odiochieng' mokwongo nyaka 20 days koro mago neonates to neonates gi gin yot mondo giyud sida mopogore kalure gi roteke mag del margi pod ni piny ahinya nyithindo madongo to yudo ni sani koro wanyalo bedo kata at 6 months wanyalo miyogi kata mana vaccines mondo roteke mag del otimre nade obed motegno sepsis ni ponono ni samoro athung'a ni nomako nyathi kotin entiere dala to miyo ntiere kode koro gweng' samoro sepsis osedonje kokong'i sepsis ni athung'a ni nyalo nego nyithindo wabedo kod cases ma sepsis to nyalo tieko nyathi to ng'eny sepsis en bacterial en mani koro viral infection be nyalo donje del nyathi to bedo mang'eny to ber kaponi nyathi oyudo kata mana chandruok ma ng'ato nyalo paro ni en sepsis ber ka en osiptal nyathi matin ma pod yom ok ber kaponi otuo kata gimoro chande kineno ka nyathi ok onyal dhoth maber osiko ywak mano nyathi monego bed ni nie osiptal ma kuom nyithindo matindo ng'ama miyo onego bed ni bedo motang' mokalo ineno ka nyathini ok oywe maber ineno ko dhoth to chandore nikech odwa ni mondo mi odhodho ywa chaka to muya bende odwa ni mondo mi ogam ong'eny gi ywak nikech dende chandore kik ikaw e yor yiem matek iter nyathini mondo mi oyud konyruok pono ni ng'ato oseyudo athung'a onyalo bedo ni en mar allergy kata en mar kute kaka viruses oyudo thieth kata ok oyud thieth wang'e kaka ng'ato nyalo manage kuom jomadongo kachiel kod kuom nyithindo jomadongo kata mana nyithindo madhi sikul niwach athung'a seche moko ok nyal moni dhi sikul kata moni dhi tich to ni wacho ni mondo mi ng'ato nyalo bet dala kaber nyalo kaber to ber ka ng'ato rwako mask niwach mask cha wayudo ni ogeng'o mondo kik itim nade kik iland wayudo ni gini landore it's an airborne disease koro landore mang'eny kaponi iweri kamano to ijir mang'eny mano nyalo miyo jomoko yude koro ber kaponi rwako mask mondo kik iland gini maber mang'eny to kaponi une ot to ng'at achiel ni godo to jomopogore ka jomoko pok oyude cha be ber ka girwako mask gi be mar ariyo ler mar lwedo wachido ni lwedo ni ema lando gini seche moko yweyo umi tidhi chaki mako gimoro koro ler mar lwedo ber emino ndalo covid cha ninyisowa ni mondo walogo seche te to logo no nokonyowa kabisa nogeng'o nyaka tuoche mopogore kata mag chiemo kata mok covid koro ler mar lwedo be onego bed ni wang'iyo kabisa kata jok mapok oyude manyiso ni ler e achiel kuom gik manyalo miyo wageng'o tuoni e yo maber kabisa luoko lwedo gi pi mamol gi sabun inyalo rwako mask inyalo temo mondo miratekni mag del obed motegno kachiel kod mago mag nyithindi tiende ni imiyogi balanced diet chiemo moting'o madini duto te madwarore kopogore kod mano del bende nyaka timne orako kata exercise kuom jonyuol bende nyalo geng' kidienje mopogore mag athung'a allergies ponono ni sefwenyo ti nyalo weyo mokibedo machiegni kod gima miyi reaction to kaka mag viruses gina ler no ema koro wang'eyo mang'eny kasto kaponi ndalo koyo nitie niwach iyudo ni virus gi gin ginyuolore mang'eny ndalo koyo no koro watemo bedo e liet kata mana ot watemo mondo ket mabedo e ot maliet matin kata wabed dendwa ber kwaketo ka warwako lewni
manyalo konyo wa geng'o ng'ich. Ot mondo mi obed maliet. Thothne kwadwa ni mondo mi obed maliet, ayudo ka wathoro moko mach kata jiko waketo kanyo. Seche miwacho ni mondo waket ot obed maliet diere ma piny ng'ich mondo mi oduok chandruoge mag athung'a gi chien. Yore mag minya ket godo ot obed maliet. Kawatieko chenro. Kwa ng'iyo Nairobi kato nitie heaters ma wanyalo ng'iyo kata mana supermarket ma wanyalo tiyo godo. Niwach wayudo ni jiko nigi carbon monoxide manyalo hinyo ng'ato. Kaponi en ot ma bet lach matin, waloro drisni. Seche ma koyo ng'ich chat, ber kwaloro drisni mondo kik ot bed mang'ich ahinya. To kaponi wanyalo tiyo kata gi jiko no, gima nyalo yudore manyalo miyo ot bedo maliet watiyogo. Kata oget be Emani koro liet mar ot ni kod jiko to koro nyaka bed motang' kik ifund ot ahinya gi jiko. Nikoro iwacho ni Dr. Jerry nowacho ma koro ang' muya ok nyal circulate, ok nyal kadho maber e ot, ma ang' ji wito ngimagi nikech carbon monoxide. Daktari, ka ponono ni ng'ato nitiere kod athung'a to wacho kacha ni yoyo ma apani en mar del, adwa ni mondo mi akeda kode. Wantiere ka kod gik moko ma bende tinde ji chamo kaka supplements, kaka vitamin C kod weche ma kamago. In kaka daktari, weche mag supplements maketo rateke mag del bedo motegno, ginyalo wuoye matin koso inyalo wacho ni ka ber to chama chiemo ma balanced diet, alode, olembe, pi mang'eny kata pi moromo kod exercise, weche ma kamago. Supplements gi yudo ni ng'eny gi gibiro gi gina gik mogole chiemo. Kata vitamin C ni oyudore mana e chiemo. Kichamo machunga, nitie olemo mopogore miyudo vitamin C gi. To vitamins te yudore mana e chiemo. Manyiso ni kichiemo maber, titimo rako, to gigi nyalo yudore. To tinde yudo ni ji mang'eny chamo junk food. Ma seche moko ng'ato, nyathi dwaro mana sausage, nyathi dwaro mana crisps, to otamore chamo chiemo mopogore manyalo miyo to teke mag del bedo maber. Koro magi nyithindo ma seche kata joma dongo wanyalo timo nade, wanyalo miyo supplements gi. To supplements gi kata kwa tiyo godo ber kwa ng'e ni nyaka orako bede iye kanyo. To paro be ng'e ni en gima nyalo duoko del ng'ato chien. Paro ok ang'eyo kaka ng'ato nyalo dak ka oduoko paro chien, ok ang'eyo kaka inyalo duoko paro chien. Inyalo ng'e kono matin kwa tieko chenro, daktari, nikech kaka dhano gi kama wadake gi kama wantiere sani. Daktari, mano topic mabor ma kapo ni wachako mako to ok wabitieko. Wach mogik miweyo godo kotende kod weche mag athung'a. Athung'a en tuo ma kawaida, to athung'a nyalo kelo complications. Ber kwa geng'o athung'a mondo kik ohinyo oganda. Niwach seche ma ji oyudo athung'a cha, to kata mana skul ji ok nyal dhi e yo makare, to kata mana tich ji ok bed productive. Koro ber kwa geng'o athung'a, to waseng'iyo yore mang'eny mwageng'o godo athung'a. Ma achiel kuom gi en luoko lwetwa maler, kata mana bedo ler, warito ler, to walogo gi sabun maber. To chiemo be nyaka wachamo chiemo ma en balanced diet, orako be nyaka wakete iye. Ikelo nogo dakika mogik, daktari, kaka inyalo bedo mabor kod triggers manyalo kelo ni athung'a ma bende biro kotende kod allergy. Ma koro ma waluongo ni allergic rhinitis. Ino ne seche ma koro kobiro kama, lewni motiyo godo nyaka waluok maler. Ka indi be watimo dusting mangiso ni nitie buru mang'eny. Kapo ni en buru to wayweyo ot bedo maler. Gik moko ma watiyo godo e ot matindo kata nitie antiques moko ma wanyalo yudo kaka koro ma wakelo antique ka, watimo nade, wamedo make sure ni wadust maber mondo kik kel shida ni. Gik mwatiyo godo nyaka walaw maber, kata mana okombe seche moko, kata mana gin gik ma wayweyo godo, kata mana umwa nyaka waywe maber. Ka indi wawacho ni dirisa waloro mondo kik ang'o pollen cha. Niwach mafua ka ng'e seche ma koro yamo kutho cha, to nyalo kelo pollen grains pollens ka ginene iluongo nade ei ot. To kokelo to kapo ni in gi allergic rhinitis nyalo maki. King'iyo kacha to logo nyaka iluok lweto maler mondo kik atimre nade athung'a ni olandre ne ji mang'eny, kata kapo ni ok en mar allergic. Ok ang'eyo ka mask bende nyalo konyo
kar loro disa nikech gibisike ot samori bro wuok oko seche ma iwuok oko inyalo rwako mask inyalo timo nang'o nikech ok inyalo lorori ot samori daka kama ipidhe maua kata kuma bando koro golo wino ma bende nyalo miyo ng'ato bed allergic reaction. Emomiyo wacho ni waloro drisa to kapo ni nitiere ot kapo ni iwuok oko to nyaka iti gi mask. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Jerry inyalo yudi kanye namba ni mag simu kod wach mogik. An ayudore e osiptal miluongo ni Medical Health Services mantie Embakasi to e wang' mbui be inyalo manya an gi Jerry Okelo man e Facebook to TikTok be an Dr. Jerry Okelo. Erokamano ya Dr. Jerry Okelo. Penj laktar ko kalira mugi TV akaw tholo ni mondo medwok ne daktari marwa Dr. Jerry. Erokamano makende kumbire chenwa mar penj laktar jogo picha mawa. Erokamano mang'eny ne director na Lindsay, erokamano ne producer na Papecho Okoth, erokamano mang'eny. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar. Wamed kete ka mondo mi wapuonjre. Wayudo na thung'a kare gibire kidienje adi madongo. Ariyo mabiro gi allergy kata mabiro kotende kod kute kaka viruses. Iluonga ni Ruth Otieno, ngima en mwandu, oriti masane.